Kwa kanyo ni moko kuom jopur wache kaunti ma Migori ka otelnegi kod jatend migao machon e piny owacho mar kaunti ma Migori Elijah Odhiambo okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo tem ochop singo mane giketo kod mosenindo Prime Minister machon Raila Odinga ka bende gipuoye kuom chung' motegno kod mosenindo Raila Odinga e kinde manotuo kod kata bang' wito ngimane. Jotelogo bende okwayo oganda Luo mondo odhi nyime kod bedo e sirikal. Mr. President winjre gi baba ni yawa mano nindo mano tho dalo maandamano wang'eyo ni nitie jomoko ma ok dwar ni gino timre. Nuwinjo gi Raila nitie 10 point mano be uwinjoru gi Raila idhi timo. Jaduong' Mr. President follow through mondo gigo otimre. Achiel kuom gi pesa mano ningo mi jok mano wito jogegi jaduong' Mr. President kasnwa gino. Raila nyowewa e lweti ok wabi wuok. Ng'ama dwa wuok owuoga kende to wan kaka oganda wabro bedo kodi. Jodalawa namba 1 kik wae sirikal mowewa. Namba 2 wachung'uru gi Ruto nikech ebe wuod dalawa ka wang'iyo chien kocha tiyudo ni joganda gi oganda wanoa kamoro achiel. Koa Migori nyaka Tungwa, Siaya kocha nyaka Kisumo nyaka Kure. Wamiuru rais marwa thuolo kendo wasupport mondo ti. Tuwagoni erokamano jaker marwa mar Kenya kuom yie mondo mi iti kod Raila kendo Raila owewa kwane sirikal to sirikali e modo atie nikech riwruok maru gi Raila omiyo waseneno dongruok mang'eny. Wan gi chiro Migori kaendi, wan gi nderni, wan kod stadium, to wan gi gik madongo mwaseneno e Nyanza kata mana e Nyanza kata mana e Homa Bay County. Pod wawacho mana wabiro tiyo kodi, pod wabiro chung' kodi, wabiro chung' kodi nyaka 2027.